Wanga inafanyika pande ile nyingine, inafanyika hapa. Wadhi kadha wadhanam chumbi kama komiti mochungne kedo kod masiche mapoya kaonti ma Mombasa ogolo chik ne jago mane omiyo rak mar gero apaya ma Kibarani mondo omiyo chike mapiyo kapok koth El Nino ochakore Mombasa. Maen bang' yangore ni kwan masiche matimore apayano koro medore ka e juma mokalo ji ariyo osewito ngimagi kama moko buora bende oyudo hinyruok kaluwore gi masiche 5 mosetimore e apayano. Kamotingo motelne kod commissioner Metino motelne kod commissioner mar kaonti ma Mombasa Abdirazak Jaldesa bende ogolo chik ne derepe kaachiel kod jowuoth matiyo gi apayano mondo omi oluw chike duto moketi mag apaya mar geng'o masiche makidek timore. Nyingi ambao imetokezea pahali ambao tuko na tumeongelesha yule contractor na Kena na tumejadiliana ya kwamba chanzo ya hiyo accidents nyingi ni kwa sababu kuna sehemu haijakamilishwa hapa, na kwa sababu already contractor amepata ile pesa ambayo alikuwa anadai, tuliona kwamba kwa muda ya mwezi 2 amalize hii sehemu ambayo imebaki, ambayo mambo ya drainage, mambo ya footpath hapa. Lakini kwa sababu ya hali ya dharura, yeye anaingia kazi leo kufanya emergency works, alafu within 2 months anamaliza section zote za hapa. Our machine is coming, excavator, and our manpower, everything is come, and the tipper come. We are first, we need excavation, spoil the soil. You can see a lot of soil in this area, and then after excavation, we have started the drainage work. Kaporo antiere kadha wadhanam chumbi ni rowere manikod talanta